Ramogi waduogo koro wang'iyo mago man wanyisi ni pod waikoni ahinya kotende kod twak mar jatend piny Kenya William Ruto e romo madhi nyime e piny mar Misri. Jatend piny Kenya William Ruto ochiwo twak mare nyim jotelo ma oyuoro mar lalruok ewi chenro mag bero lwasi. Romo no nyakorom gajwang' madhi nyime e piny Misri, Ruto ochiwo ler mar okenge ma osebedo mag rakruok gi midhiero mag oro karanyisi en tiyo kod omenda ma ok tin ne milion 300 reso ngima le mag bunge. Ruto kwayo jotelo ma oyuoro e romo no mondo mi oriw wigi kanyachiel e kedo kod lokruok marach mar chal kor lwasi. We are intentional about directing our efforts towards conservation, bringing new green economic opportunities and rewarding local communities. We would like to see that the climate benefits accruing from our efforts are also monetized and contribute to our economic development and COVID-19 recovery strategies. It is important to reiterate that in the past, the massive contribution of countries like Kenya to global decarbonization efforts have not been adequately compensated. Communities who have contributed to the protection of our forests and natural parks have received limited or no compensation for their efforts.